Ageno ni irio maber kamora mora maintie janeno Malolo TV en ngeso machielo wago mbaka kotenore koda cheno niendi ma wawuoye pile ka pile mar ngima mwandu. Luonga Ruth Ochungo kawuono wawuoye tuo niendi mar autism wan kaendi koda jalony odhi lero mathoth kotenore koda tuo niendi. Kapok kinde odhi malach amiye thuolo mondo mi owach nyinge kama owuoke gimotimo kaeto kachiel wachaka twak. Machiegni janeno Malolo TV. Machiegni wendowa. Erokamano, Madam Ruth. Nyinga en Maurice Odhiambo Jowi. Atiyo gi Kisumu County Government, Department of Health. Kama ayudora en Kisumu County Referral Hospital. Makanyo an Deputy Nursing Director. Kendo adil gi weche madhi korko obwongo mwaluongo ni Mental Health and Psychiatry. Thank you. Erokamano. Mana kapod wan mana kar tuoche mag obwongo kanyo endo. Kawuono wago mbaka kotenore gi tuo niendi mar autism. Samoro ng'ato ok nyal ng'eyo ni tuo mar autism ni en ang'o. Erokamano, nyadendi Ruth. Tuo mar autism wawacho ni en tuo mar obwongo ma chakore kuom nyithindo. Tuo ni iyudo wanyalo wacho ni en genetical. Ng'a mama nyalo miye nyathine. Ng'a mama nyalo miye nyathine. Koro tuo mar autism ni nyiso ni sana wachako nene ka nyathi ochopo dweche 3. Ma ichako neno ka nyathi nigi timbe mayombe mok kawaida gi nyithindo mapile. Timbe mayombe ka nyalo bet ni nyathini nyalo bet ni en gik matindo chwanye. Nyathini nyalo bet ni omulo ma owe. Mano ka nyathi nigi gik machalo kamano nyiso ni odwa bet gi tuo, nyiso ni onyalo bet ni en go tuo mar autism. Gimachielo ma bende wawacho ni nyathini king'iyo wiye kata dende nyalo bet kok kawaida king'iye gi mbesene. Mano be nyalo miyowa ni en gi tuo mar autism, kata wang'e nyalo bet ni duong' gi dhoge bende nyalo bet ni duong'. Lakini mondo wang'e maber kabisa, ber kikele ir jolony kaka wan eka wanyalo ng'eyo ni nyathini nigi tuo mar autism kata tuo mar obwongo ma miyo nyathini sa wechege bet mayombe, owuoyo mang'eny, ok obet kamoro achiel dichiel, gik ma kamago. Kamano. Awinjo kocho ni mondo mi ng'e ni nyathi nitie gi tuo mar autism nyaka bed ni osechopo dweche 3. Yes. Sama nyuol nyathi ma pod okwar cha, ok inyal ng'eyo ni nyathi nitie gi tuo mar autism. Ok inyal ng'eyo immediately nikech kind sama nyuol nyathi gi dweche up to dweche 3 iyudo ni nyithindogi gidwana chalore. Iparo ndalo mane watindo ne wawacho ni mamu kelo msongo, pod gichalre achala. Nyithindo chalre. Chakre dweche 3 ka iyudo ni koro nyithindo osechako pogore, ng'ato chako kawo lainde. Koro seche mochako kawo line ni emiyudo ni nyathini tabiane kata timbene ineno kok dhi maber ma kawaida kaka jomoko bende dhi. Kamano. Awinjo kiwuoye wang' maduong' gi dhok maduong'. Ni magi gin ranyisi ma ng'ato neno nyalo paro ni nyathini nyalo bedo gi tuo mar autism. Atemo wacho kamano nikech mago science, gik minyalo neno gi wang'i kaka mapiyo ma nyalo miyo ni to nyathina ni di wang'i duong' kata dhoge bi duong'. Mago e gik minyalo neno gi wang'i. But nitie moko ma koro wan kaka jolony kikelonwa to wanyalo ng'eyo ni nyathini kaluwore gi 1, 2, 3 mwaneno gi onego watimne gima 1, 2, 3 moko mondo wang'e actually ni nyathini nigi tuo mar obwongo miluongo ni autism. Kamano. Tuo mar obwongo mar autism niendi ang'o makele? Mana kaka wacho ni gini inyalo ng'a mama kata ng'a baba nyalo miyo nyathine, waluongo ni genetical factor. Thoth tuoche mag genetical factor gi gin gik mwadendo gi dho kizungu ni idiopathic. Ok wanyalo ng'e exactly gima kele. To gima wa rely on en ni wang'iyo gik manyalo nenore to gi gik mwanyalo pimo. Kamano. Mana kaka tuoche mag obwongo, thoth jowa ok oyie ni tuochege gin tuo mana kaka tuo ma kawaida mar malaria kata typhoid kata tuo machielo.
thoth jowa paro ni tuoche mag obwongogi gin gik mikelo gi weche mopogore opogore, kaka jaluo wadwa ohero ng'iyo ni ng'ane ok dwara kata lawruok. Oira ilawa, nyithinda dhi maber koro mara ni idwa negi, gik makamago. Koro mwatemo golo mano kuom jowinjowa ni seche miseneno gik makamagi kata tuo mar obwongo moro amora, ng'e ni tuono nitie kaka wanyalo konyo kaka jopiny, kaka jo osiptal maketie yath ma ng'at makamano, ng'at man gi tuo kata mar autism kata tuo mar obwongo moro amora beda beda gi ngima ma kawaida kotiyo gi yedhe manyasani mar kisungu. Kamano. En pogruok mantiere kind tuo mar autism to gi cerebral palsy? Tuo mar autism mana kaka nyisi ni signs gin kamago. Manyisi ni neno ka wi nyathi bet duong', nyathini en hyperactive gi dho kisungu. Otimo gik mang'eny ma nyathi ma kawaida ok tim. To tuo mar cerebral palsy nyiso ni en obwongo obedo interfered with. En be en tuo mar obwongo, lakini gine nitie gik moko ma wacho ni physical disabilities ma bende obet. Dende nudore, ok onyal bet moriere maber, ok onyal chung' maber, nyaka timne physiotherapy. Tuo ka ng'ato nigi tuo mar cerebral palsy. But autism mata en nyathi miparo ni kawaida, to gik motimo ema yombe yombe. To but nyathi ma nigi cerebral palsy to en dende yom yom, dende wengni, dende onudni. Kamano. Ok onyal wuotho mayot, ok onyal chung' moriere. Kamano. Kata kamano gin tuo mag obwongo te. Kata kamano gin tuo mag obwongo te, to kendo nitie kaka ikonyogi. Kamano. Janeno Malolo TV, koro adhi mbele kaendi, gino ni kaka jalno endo maneno gi lakseche gi endi, samoro intie gi watni moro, samoro intiere gi osiepi moro, ma samoro kadhe chandruok machal kod maendi. Atemo jiwi ni ng'e ni tuo mar autism mwagoye mbaka odiochieng' ma kawuono endi en tuo kama moko, omiyo ka dipo ni watni moro kata osiepi moro nigi tuo ni endi, onego bed ni ikawo wuoth kachiel kachiel mondo mi idhi many thieth e od thieth. Koro adhi mbele kaendi adwaro mondo mi inyisa ni kopogore kod wich maduong', dhok maduong', samoro Nyasaye nyalo chwe ng'ato gi dhok maduong', onge gi tuo mar autism. Kopogore gi wich gi dhok gi wang', gin ranyisi mage ma samoro janyuol kata ng'ama miyo kata dichuo nyalo neno? Erokamano nyadendi Ruth. Kopogore gi mago, wayudo ni nyathini en ng'at ma chwanyore e yo mayot moloyo kaka jomoko. Machielo, nyathini iyudo ni onge gi interest, ok ohero tugo gi, onge gi dwaro mar tugo gi jowetege kaka jomoko, nikech koro kanyo koro wasekalo dweche 3. Koro kaka omedo dongo, iyudo ni en onge gi hero mar tugo gi jowetene, okiny, ogwere. Apani kaka janyuol, seche moko ineno kata kimiyo nyathi gimoro to bayo owito. Ka en nyathi matimo mago ma saka sa, to bende nyaka ibed ni koro ichak suspect ni nyathinani ok apani obwongo ne ber. Kimiye gimoro wito kata obayigo. Obayigo, chiemo obayigo, gik makamago. Nyaka ibed ni koro ichiji ni nyathini nyalo bet ni nigi shida moro. Ber mondo ikele ir jolony mondo watim further investigation mondo wang'e ni to nyathini nigang'o. Nyithindo gi bende gihero ketho gik moko. Waluongo gi dho kisungu ni destructive. En gimoro amora oyudo, owiti, oto, odir piny. Gik mak tabia kailago, nyithindo kailago man gi gik makamago nyalo bet nigi tuono. Then wayudo ni nyithindo gi thothgi ok gin social. Ok gidwa riwruok gi ji mayot. Gin gidwa ni gibed kar kendgi to gidir gik moko, giketh gik moko. Kineno gima kamano jawinjo, to ber mondo ine jolony e kuonde thiedhewa mag Kisumu County Referral Hospital to gi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wayudo kendo ni nyithindo man gi tuoni, gima iluongo ni mood, anyalo wacho gi dho kisungu ni inappropriate. Sama nonego bed ni oywake to en onyiero.
sama nudego bed nonyiero to en oywak. Koro dong mano wawacho ni mood ni ok en normal. Kamano. Erokamano. Ere konego bed ni dak gi nyithinda kendo nikech samoro aseyudora kode. Yes. Ene familia na, yes. En nyathina. Adak kode nang'o? Koro jawinjo marwa, dak gi nyithindo gi gin kama. Mokwongo, nyaka wabed ni wang'eyo gik matimo nyithindogi. Kwaseng'eyo gik matimo nyithindogi, to wadak kodgi kaluwore gi challenges ma gin go. Wa reinforce, ka nyathi otimo gima ber, tabia motimo maber, ti ipuoye. To kotimo marach, tikwere. Then awacho ni watem wawuoyo kodgi, iluongo ni psychotherapy. Kik wabed gi ni wachwadogi, nikech chwadogi samoro ok nyabet maber. Then ayany ma yumbi ma jowa ohero ni bende ok ber, nikech mano dhi interfere kode psychologically. Kamano. Nyathi wang'ani kokoso tichwadoga. Yes. Jaluo kata jarateng'. To ng'eyo ni nyathi ichwado. Nyathi en boka. Wuoyo kode, to kendo ka wuoyo tami, tinyalo lede kiwuok. Nyathi man gi autism ok onego bed ni chwado. Ok awacho ni onego bed ni chwado. Mana kaka nyithindo, nyathi moro amora, kokoso, min bi neno nokoso, tichwade. To kineno ka tabia mawacho ka en go, ineno kaka inyalo dese mondo understand ni gima notimo charach, to mae maber. Mano waluongo gi dho ngere ni behavior therapy. Kamano. Yes. Janeno Malolo TV, sa pod sudo, kata kamano wakaw yo matin kodwo kamaendi, to wadang'iyo ni to wang'e ni akwede, kata gime jo dhombo kodero ni stigma, samo nyalo bedo, kadipo ni nyuolo nyathi machal kamaendi. Akwede, wanyalo tieko nang'o, kaeto bang'e no wadhi ng'iyo ni to gin yore mage ma wanyalo konyogo nyithindo giendi, kadipo ni samoro in gi nyathi machal kamaendi, kuonde minyalo yude thieth, kuonde minyalo yude konyruok. Med kete kanyoendo, wakaw yo matin kodwo wadhi mbele, luonga ni Ruth Chungo. Machiegni kendo janeno Malolo TV, kumora mora ma intie, kadiponi ok yaw TV mari, arwaki ni machiegni, wadhi mbele kaendi, kawago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar autism. Autism, kaka jalony oseleronwa, en tuo no endo mamako obwongo, kendo inyalo mana fwenye ka nyathi osechopo dweche 3 kadhi mbele. Waweni kodwo kamaendi, to rang'iyo ni to wang'e ni weche mag akwede kotenore koda tuoche mag obwongo giendi, thoro ga bedo mang'eny kuonde ma wadake. Ere ka wanyalo deal kodi kata kaka wanyalo timo. Wan kaendi gi jalony, Migosi Maurice Ojowi, wago mbaka kaendi. Kuma ne wawego, ema chako kwanye godo. Erokamano. Nyadendi Ruth. Wayudo ni tuoche mag obwongo gi thoth jowa pok oyie ni gin tuo. Thoth gi ong'eyo ni gin lawruok kata ng'ato ero ng'ato. But daher mar wacho ni tuoche mag obwongo gi gin kaka tuo moro amora, mana kaka nasewacho cha. To wayudo ni nitie gima iluongo ni nitie akwede e kuom joma nigi tuoche mag obwongo. Kaka jalony matiyo Kisumu County Referral Hospital, wayudo ni tabu ni jowa ng'eny go, ka wache oganda mar Luo. Nikech wayudo ni kagikelonwa gi kama waluongo ni psychiatric unit, Wuodaboro, kama ithiedhe jotuo man gi tuo mar obwongo, iyudo ni samoro jowa we jogo. But nikech gimowacho kawuono ni en tuo mar autism, ma en odil gi weche nyithindo sana sana. Koro wayudo ni kata jonyuol bende niga akweda. Ruth, ing'eyo ni ng'atwa ma jaluo ni, ka nyathi nigi shida to en mar min gi. To ka nyathi onge shida to nyathi riek to mar baba. Koro iyudo ni jowa kwedo nyithindo man gi tuoche gi. Koro ok gidwar manyo yore mag thieth chon. Waluongo ni seeking early medical intervention, mondo nyithindo gi olid ngima ma kawaida. Koro jowa, gima daher mondo awachi ni kik wabed gi akwede, kata kik wabed gi stigma. Tuo ni en kaka moro amora,
to onge gimoro ni chira, onge gimoro ni ng'ato omiyo ng'ato. Mana kaka nasewacho ni tuo ni inyalo yude from baba to nyathi kata mama to nyathi. So gima wanyalo timo ni nitie yore mang'eny mitimo mondo thieth tuoche gi. Wanyalo kar thieth kanyo endo. Daher mondo mi apenji wawuoyo kuom nyithindo nikech waneno ka thothne tuo ni en mana mar nyithindo. Thothne iyude kuom nyithindo. Yes. Be nyathi nyalo dongo makadh dweche 3 mochopo kata higa 2 koka janyuol chako fwenyo ni nyathine nitie gi tuo mar autism? Yes, mano nyalore nikech kaka nawacho inyalo chako ng'eye kochopo dweche 3. Seche ma nyathi waluongo ni developmental milestones, kochopo dweche 3 eka iyudo ni nyathini nitie ochako crawling gik makamago. Koro emichako yudo ni otimo gik mok kawaida. But samoro obiro bang'e kata bang' higni 2, bang' higni 3, 4, 5. E gimomiyo nawacho ni ranyisi mage makineno tinyalo bet gi paro ni nyathina ni nyalo bet gi tuo mar autism. Yes. Come on. Be nyathi nyalo bedo gi tuo mar autism ma ok onyiso ranyisi miwacho mag wich mabet ka duong', dhok, wang'? Mago ni waluongo gi dho ngere ni cardinal signs, mago madongo. But nachaka duoga wacho ni nyathini nyalo bet ni en oger. Oger gi jowadgi, okwiny nyaka gi jonyuol. Nyathini inyiewne toy gi dholuo iluongo nang'o? Gir tugo. Gige tugo gi en kar mondo otug kodgi, odirogi, okethogi. Ing'eni nyaka kaka janyuol ibed gi paro ni to nyathina ni ka nyathi machielo chane ni kama. Tang'o miyo ma to koro gig tugo gi ok odwa tugo go, otogi, iye siko wang'a wang'a, imiye chiemo kaka ng'amama kar mondo ocham, ong'udho kuomi. Kichako neno gik makamago to nyaka ibed gi chich ni samoro nitie gima rach gi nyathini. To anyalo timo nang'o? Koro ema wacho ni kichako neno signs gi nikech ok ochuno ni nyaka bed ni dhogi duong' kata wiye duong' ni mano automatic ni en go. Nitie ng'at ma kawaida inyalo nyuol gi onyuole gi autism to gik ma wacho go onge kuome. Koro kineno 1, 2, 3 kuom ma wacho go kata ineno 4 signs 4 moko, then you seek medical intervention. Yeah. Jalony wuona gi jonyuol ni kamera cha wuoye gi jonyuol ma samoro nyathine nitiere gi tuo mar obwongo. To mokwongo pande ok wano gole, en nyathi ma ok nyalo ni mondo oriwre gi jowetegi, en nyathi ma kata weche mag somo mag skul gendi ok ni mondo otir, en gimo pande. Aya, jawinjo marwa kaka jalony matiyo gi weche ma dok korka obwongo, wayudo ni thoth nyithindo kata joma dongo man gi tuoche mag obwongo ji opande udi mang'eny. Kapok adonje weche ma daher mondo sirkal okaw intervention nikech wayudo ni nitie yore mang'eny ma ji opandogo jogi e udi. Apart from pando gi e udi, nitie kuonde moko ma bende giterogie maonge jolony. Koro iyudo ni samoro ng'ato twe gi nyororo, ng'ato twe gi kamba, ng'ato twe chalo dhiang'. Kaluwore gi chikwa mar health, gik makamago ok dwaher mondo timre ne dhano nikech kata in kituo ok dibed maber. Wanyalo wacho ni gino is too inhuman. Koro jawinjo marwa daher ni ka diponi neno ni watni, nyathini kata jirandi nigi shida, to kiwinjo wa samowuoye kawuono ni, kineno wa e Lolwe TV ka, to daher mondo imiye jirandi manokowinjo puonj mochiwo kawuono ni, to bende idhiye osiptal moro amora machiegni kodi mondo omiyi advice kaka inyalo timo. Ka jolony onge osiptandno, gibiro ori e osiptal ma inyalo yude konyruok nikech tuo mar obwongo nitie kaka inyalo konye. Kamano. Wang'eyo ni ma en tuo mana kaka tuo mamoko. Thieth mare ema koro waluore chalo nade? Erokamano. Jadendi Ruth. Thieth mar autism kata tuo mar autism mana kaka nwawacho
kaka jolony wang'iyo ni to ranyisi mage ma ng'ato nigo. Bang' neno ranyisi to watimo investigation. Ma investigation iluongo nang'o nonro wanyalo timo. To nonro gi inyalo tim e laboratory, picha bende inyalo go, ma nyaka obwongo be wago picha. Bang' mano wabiro ng'iyo duoko go kaka owuok, kato waketo ng'ano e thieth. Thieth nyalo bet e yore mopogore opogore. Mokwongo nitie yadh amuonya, nitie gima iluongo ni occupational therapy. Ipuonje exercises monego tim. Nitie gima iluongo ni psychotherapy. Iwuoyo kode mondo pache olokre. Nitie gima iluongo ni physiotherapy. Imiye exercises mondo tim. Physiotherapy ni itimo ne nyaka ng'at man gi cerebral palsy, mano wacho ni nudore. Kendo ibiro timne magi ma jatuo ni jowinjowa biro bet maber mana kaka dhano ma kawaida kodhi mbele gi muonyo yath gitimo thieth mawacho go tetete. Kamano. Wang'e ni chako chon ber galodhi ga kajoga jodono bongero. Kamano. Kendo tuo kofweny chon, to chak thiedhe chon, inyalo konye chon. Tuo mar autism kofweny chon, en gima inyalo geng' mapiyo koso nitie kinde kata ndalo ma nyaka okaw? Erokamano nyadendi Ruth, ipenjo penjo maber. Penjo ni kaduoke, daher mondo awach ni seche ma mama pek i-advise mondo odhi e klinik. E klinik kanyo nitie gik mang'eny mitimo. Achiel kuom gi timo nonro. Nonro go kotim nyalo konyowa e preventing tuoche moko. Mar ariyo nitie yedhe ma bende miyo muonyo kapod opek. Bang' kosekonyore mopogore, to nyathi gi en bende pod odhi e klinik. Mana kaka nawacho ni inyalo fwenye bang' dweche 3. To bang' dweche 3 ni pod itero nyathi e klinik. Seche mutero nyathi e klinik ni nitie penjo 1-2 ma bende jolony man kanyo dhi penjo. To jolony gi be nyalo konyowa detect. Koro gima wacho ni ka wachako chon mwatimo gik ma migawo mar thieth wacho, to then wanyalo prevente kata wanyalo contain mondo ng'ano obed gi ngima ma kawaida kata komuonyo yath kamano. Nikech daher mar lero ni e piny masani yath osebet part and parcel of us. Ji muonyo yath. To kinya muonyo yath tidag gi ngima ma kawaida, dong mano nya bet maber nikech koro inyalo timo gigi mana kaka ng'ata. Kamano nikech wayudo ni thoth tuoche mag obwongo imuonyo yath continuously kendo iduogo e klinik bang' dwe ka dwe. Kamano. Wang'e ni tuo mag obwongo gi endi samoro gibedo wa matek. Ahinya ne joma jonyuol ma samoro yudore kama chal kamano. Bende nitiere yo ma ute mag thieth gi endi oketo mar timo ne jogi hocho. Nikech rito nyathi machal kod mano endo ok en tich mayot. Erokamano nyadendi Ruth, to kendo ne jowinjowa, daher mar wacho ni migawo mar thieth sani osechiwo johocho manyalo hoyo joma kamagi. Mana kaka nawacho ni ka ng'ato nigi tuo mar obwongo kata tuo mar autism imiye yath. Apart from chiwo yath, ne wawacho ni nitie gima iluongo ni occupational therapy, physiotherapy, to gi gima iluongo ni psychotherapy. Kata wanyalo wacho ni hocho makende minyalo janyuol to gi jatuo. Kamano. Kata ok ochuno ni ng'ato nyaka bed gi janyuolne. Ng'ata mokele e osiptal marite. Kamano. Sama wawuoyo kaendi, ang'eyo ni nitie ng'ato achiel kata jomoko 2-3 ma kadhe gima chal kama. Ok ong'eno chak gi kanye. Kaka jalony. En puonjo mane madang imiye? Erokamano jowinjo. Nyalo nyise kuma konyruok nyalo wuok ne kotenore gi od thieth man machiegni kode. Erokamano nyadendi Ruth. Ne joneno magwa, daher mondo awachi ni tuo mwawacho kawuono ni ka dipo ni isebet kineno jirandi kata in iwuon kata nyathini kata watni moro amora ni kode, to nikech ang'eyo ni inenowa kuonde mopogore opogore. To an to Kisumu County Referral Hospital kendo watudore gi jo Jaramogi Oginga Odinga. So joma machiegni kodwa Kisumu ka galworane nyalo biro Kisumu County Referral Hospital kata
Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital. Kuondego duto te wan gi clinic ma nyalo konyowa e wach tuoni. To ne jowinjowa maa oko mar alwora mar Kisumu, daher mondo anyisgi ni gidhi e osiptal moro amora machiegni kodgi. Ka gisechopo kanyo to gi jalony moro amora mane giyudi ginyisi. Then ka gisenyiso jalony, to ka dipo ni jalony no ok nyal, to nitie gimiluongo ni referral networking. Ginyalo ore e osiptal machiegni man gi jolony manyalo handle kata manyalo konyo e wach tuo mar autism kata tuo moro amora mar mental health. Kamano. Aneno ka sa ning'ono wang'e, kata kamano ang'eni nyaka ibed gi wach moro achiel madang' iwe godo jo Kanyanam, wach ni mogik kapod watieko. Erokamano nyadendi Ruth to gi the entire team. Gima daher mondo awachi, daher mondo anyis jowa ni tuo moro amora kik wabed kwapando. Wabed ka wachope osiptal e wang' sa. To kichopo e wang' sa, tinyalo yudo kony. To kichopo modeko, timiyo daktari tich matek. Nikech iyudo ka gini koro oseniang' ni jatuo. Koro watem, nikech sama wuoyeni, janeno marwa manena kata mawinjo gima wawacho, nyaka obede ni shida kailagi nitie, nikech kata kiwuotho oko ka tinyalo yudo jomoko ji nigi achiedh nade mang'eny. Koro achiedh nadegi wanyalo ng'iyo kaka wakonyo jowa by orogi e osiptal moro amora machiegni kodwa. Kamano. Erokamano. Gi kanyono, janeno Malolo TV, winjo maber ni tuo mar autism ok en juok, bende ok en chira. Kadipo ni in gi tuo niendi, kata watni moro amora, kata osiepni moro amora nigi tuo niendi, kaw thuoloni kachiel kachiel ichop e od thieth mondo mi iyud konyruok. Mae makela giko mar chenro mar odiechieng' ma kawuono. Ageno puonjore kanyo Kanyanam, kaka onagi, watudre kendo ngeso manyien e chenro machal kod maendi. Luonga ni Ruth Ochungo.